TV, Mombasa. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom thuolo machielo oseyo ute fwambo mapacho ka kuom temo kelo pogruok e piny owacho mar Kenya Kwanza. Kolose kaunti ma Nyeri kinde nyasi mar iko jakedo mar Mau Field Marshal Muthoni wa Kirima, Gachagua ramoni onge pogruok moro amora kinde kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria kaka ute fwambo osebedo kalieko. Ewi pek mar ngima, Gachagua riwore kod jotelo mamoko ma Kenya Kwanza e wacho ni medruok mar nengo mauta en midhiero mokwako piny mangima. Nyasi no bende oyuore kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, nyawadgi madi PK Eugene Wamalwa e kind jotelo mamoko. Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni ne en nyasi mar goyo oriti ne jakedo mar Mau Field Marshal Muthoni wa Kirima, weche mag siasa okawo ng'ala manyime e kaunti ma Nyeri. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom thuolo machielo oseyo ute fwambo weche mapacho kae kuom lieko nitiere pogruok e piny owacho mar Kenya Kwanza. Nimeona watu ya magazeti wakiandika jana, mlima iko na shida, deputy president, sijui wanaweza pigana na Kuria. Sasa Kuria si ni waziri yangu, I'm deputy president, this is our worker. Sasa mwenye kuandika mtu mnaweza kosana mfanye kazi yako. And I want to say, huyu Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi aende wapi? Gachagua owacho ni onge pogruok moro amora e kinde kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria. You people, you don't understand this region. You press people. I saw you put a big headline, munaweka picha yangu hapo na ya Kuria. Just adjust that photograph. You put the two photos together. That is our story. Kata kamano, Gachagua okwa jotelo mapacho kae mondo okung dhogi kar diro weche manyalo njao chuny jopiny. Ma en kalore gi weche mane Moses Kuria odiro ne jopiny ewi idho e nengo mar mafuta, kama ne onyiso oganda jo Kenya mondo kony kisema mag mafuta kadak ginyiewo mafuta e nengo mamalo. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka otiyo kod thuolo makamano mar kwedo weche mane Gachagua owacho ni ne odhi e State House e seche mag otieno. We are not in bombers at it to be managed. You can't manage Kalonzo. We are not here to be managed at waongee tu ndio sasa mkamue maziwa, whatever it is. I want you to know this is very serious business. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kaudhi nyime duol mochung'